George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawuok Migori wadhi nyaka kaunti ma Siaya kama oganda buora oyuoro e chenro mar thieth maonge chudo mano bagi kod laktar Joseph Aluoch kod kambi mar Media Services kaachiel kod joselwedo mamoko e skund sekondar ma Sawagongo manitiere kar chung od bura magem kaunti ma Siaya kaka achiel kuom yore mag chwalo thieth ne jopiny e kor gwenge. Chenro no nokelo kanyakla jolendo mag Media Services kod jolony e weche thieth kama jopiny noyudo thieth ne tuoche kaka malaria, pim mar tuo kansa e kind tuoche mamoko. Ma en lipot mar Joyce Oduor. Okinyi makawuono e skund yawuoyi ma Sawagongo mayudore kar chung od bura magem e kaunti ma Siaya, oganda mohew 1,800 mawuok e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Siaya oyuoro e tielo mar adek mar thieth maonge chudo manobag kod laktar Joseph Aluoch kotudore kod Kenya Medical Association kod kambi fuambo mar Royal Media Services. Laktar Joseph Aluoch wacho ni chenro no en mar konyo jogo ma ochando e yudo thieth maber maonge chudo kendo machiegni kodgi. Koro chopo kama koro abe chiegni ta wen jomoko matindo kola pano be akonyo jothuregi mathagre mamoko ok nyal yudo thieth maber nikech gibor gi hospital kada ka gichien gi hospital to ok ni nyalo kana omuom moro ma de gichule e hospital ka gi hospital titimo gik moko gihero omiyo samoro kama kwatimo kama dichiele higa to wakonyo ji mathoth. Sasa mangato ka winjo ka gima dende keng matin nikech yudo ka joma chuo mang'eny oheroga bedo kod chir moro kanyo ni abro bedo kare to monya pin kila moro to kodhi hospital. Koro by the time ma problem moro bedo diagnosed koro sechamo ng'ato ba koro ok nyal resi to ntiere chando ko moko montiere godo ma dine bendo nyalo yudo thieth kata mna before diagnosis chon ginyalo bedo corrected. Omiya kwayo ji duto te sana joma mine watem matek mondo wane familia magwa odhi for check up sakasa mondo wang'e tuoche montiere godo nikech ntiere moko mako fweny chon to inyalo thiedhi. Chenro no mar thieth maonge chudo manosir kod Ramogi TV, Ramogi FM kod Citizen Digital ne omiyo jodak e kaunti ma Siaya oyudo pim kod thieth mar tuoche mopogore opogore kaka malaria, pim mar tuo kansa, tuo sukari e kind tuoche mamoko. Wan gi daktache kama ng'iyo mon mondo ng'ikata mon man gi kansa kendo wan gi daktache ma wahia mang'iyo wahia ma tuoche kata sexual anemia mang'eny piny dholuo be gitemo nono tuo mar sukari tuo mana kana blood pressure kendo tuoche moko mag kute mang'eny e delgo mag duobo thiedho kare wabo konyo ji joma wan gi tuoche maricho ahinya ma ok nyal konyo to wan gi ambulance matero gi hospital. Moko kuom jodak e kaunti ma Siaya mane ochopo yudo thieth maonge chudo onyiso mor margi mar yudo thieth maber kaachiel kod yedhe. Thieth maber en gik maber ma kaka ne gilando e redio nawe ne en miriambo to en adiera. Thieth kata tienda no kinyalo neno otwe maber morumo koro gima ne chanda winjo kan gi kwe yedhe bende miya maber. Nachopo ka by saa 1:30 nachopo ka saa 1:30 no ido line lakini line no dhi piyo koro kwachopo ka indigo ayudo ka un jok ma tich ne dhi maber kendo chenro no dhi kare kaka ne jatelo no wachonwa aseyudo thieth kata yeno semia. Jolendo mag Royal Media Services moriwo Ruth Otieno kod Ken Muga mane oyuoro e chenro no ojiwo jodak ma Siaya mondo okete ong'ala manyime nono chal mar ngimagi kendo gisik ka gidhi e pim mag tuoche mopogore opogore. Kaka Ramogi FM kod Ramogi TV waneno ga ni ber ka wachopo machiegni kuma oganda wanitiere nikech ang'o nikech samoro mondo ng'ato dhi omany thieth kamoro thoro bedo matek to ka wabiro ka wayudo ni screening ibro time e yo makare ibo tim thieth e yo makare ka ponono ni ng'ato dwaro yath obo yudo yath e yo makare to kopogore kod ka adaher mondo mi ajiw oganda waduto te ni kinyalo yudo thuolo mar dhi ne medical check up mondo check dendi duto te timni screening madwarore mondo mi yud kaka inyalo kony chon ponono ni wach moro nyalo yudore. Kaluore kod kwan mamalo mar jogo mane ochopo yudo thieth maonge chudo, jopang chenro no wacho ni dwaro nitiere mar ting'o malo chenro mar yudo thieth e gwenge ma Siaya ka gisingo mar chwalo chenro mag thieth maonge chudo e gwenge mamoko mondo kwan ji mathoth ochop e yudo thieth. Joyce Oduor, Ramogi TV.